Go Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Odiechieng' machielo ma wachak waduogo e mbeleni. Nyasaye ma jang'wono otimo maber. Nikech ne wan gi wik ma wasewuoye kendo wasetime mathoth. Koganda mag jo Nyasaye yalo injili mar Jehova Nyasaye, gony mar jomotwe, mondo jomotwe ogony. Mani en wik mar Ruodhwa Yesu Kristo idhi gurie kendo dhi chierie. Koro wigni en wik maber ahinya oganda mag jo Kristo. To koro e wik maberni, koro bende wach jachien bende ochopo ka kod tuo manyalo mono oganda mag jo Jehova Nyasaye rieko kata thuolo mar winjo ber mar Pasaka mar Jehova Nyasaye. Mokwongo walem. Agoyo ni erokamano Nyasaye maduong' moloyo. Nditi mar lemo iber manyaka chieng' emomiyo wabiro e mbeleni ka wapwodhore kendo ka waikore Nyasaye, ka wachike wik maber mar Pasaka ni. Wan e wik maber mar Pasaka. Nyasachwa manogurie wuodi kendo manochierie, Kristo mar nyalo Jehova mar oganda lweny. Oganda nitie mathoth ma jachien ogure msalaba mar chandruok. Nitie oganda mathoth ya wuodi Nyasaye ma jachien oguro e msalaba mar wakwayi Nyasachwa ni mondo gichier kod ng'wono e mbeleni Nyasachwa, kigolo chandruok gi mondo ginen joma ni thuolo kendo moseko chier Kristo. Kitimo kamano Ruoth wabiro goni erokamano. Nitie nyimine ma jachien oguro e msalaba e utegi koko ng'eny, ok gibe nyal bedo gi kwe. Nitie owete ma jachien ogure msalaba e utegi thuoloni, kendo nitie nyithindo bende, nyithiwa mabe dhi timo penj mar klas 12 ya Ruodh ng'wono. Kwayi ni lamnegi gitimo penj ni kanyo chakore gi tich abich ya Ruodha, kendo gidhi nyime kawuono odiechieng' mar ariyo. Ipargi iting'gi malo ibed jakorgi. Waduto be ma wawinjo wach ma wadhi winjo kawuono ni ting'wa malo ibed jakorwa e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo erokamano ni Nyasaye maduong' moloyo nikech oyikowa kendo miyowa thuolo. Ang'eyo ni nitie ogendni mathoth ma oikore ni injili ma kawuono, nikech nitie ogendni mathoth mabedo chieng' tich ariyo ka tich ariyo ka winjo injili mar Jehova Nyasaye e gweth mokinyi ma wakelo pile ka pile kokalo e Lolwe TV. Ago Nyasaye maduong' erokamano. In misebedo kiwinja e Lolwe TV kendo kineno kiyikori, seche moko injili ma wayalo ni osegonyi e chandruok manadi kata manadi. Seche moko injili ma wayalo ni oseiki maber ne Pasaka makoro wachikeni. Tadwa kwayi ni yikri kendo bed maber kidwa winjo wach mar Jehova Nyasaye ma wadwa wacho kawuono ni. Nyasaye wuoyo e Johana 14. Nyasaye wuoyo kodwa e Johana 14. Johana 14 Nyasaye wacho niya, Yesu wacho niya. Wacho ni Yesu e yo madhi ka Nyasaye. Bang' mano Yesu nowacho nigi niya, kik chunyu parre, yieuru kuom Nyasaye to kuoma bende yieuru. E dala wuora nitie udi mang'eny, to ka dani ok kamano to dikoro asenyisou. To adhi mondo alosnu kar dak. Ka asedhi mi alosonu kar dak, to anaduog omou mondo un bende ubi udag koda kama antie. To adier ung'eyo yo madhi kuma adhiye. Haleluya. Yesu dhi. To be ung'eyo yo ma Yesu dhiye, kuma Yesu dhiye. Ogendni mathoth ni kata lemo kendo gidonje ute mag lamo, to ok ging'eyo kama Yesu dhiye. Kech ok ginyal chung' mi gitim neno mar Yesu Kristo. Osedak e od lemo kuom ndalo mathoth. Oseyalne injili mang'eny. Osebedo kowinjo injili mathoth. To ok ong'eyo kama Wuod Nyasaye dhiye. To Yesu owacho niya, adhi mondo alosnu kar dak. Yesu osewuok, en odhi. To odhi timo ang'o? Odhi losonwa kar dak. To odhi loso ne ng'a gi ng'a? Odhi loso ni jogo manoseyie ni Yesu en Wuod Nyasaye adier. Ni odhi loso ni jogo ma oseyie ni nitie chier bang' tho. Ne wach mar chier bang' tho ni emosesiko ka chando jo-Yahudi mathoth. Kendo jo-Yahudi ok oseyie ni Wuod Nyasaye wacho na adier nitie ngima machielo ma wuok bang' ka wasekale ngima mar chandruok. Wanitieni ma onge kweni. Wan kod ngima moro mwadag e piny mok ngima maber, ngima mar chandruok. Nitie ogendni modak maber kendo giwinjo maber, kendo gidak maber, gidak udi mabeyo, gichiemo maber, ginyalo chamo gima gihero. Nitie ogendni moko modak ma ok ber nikech gichandore, ok ong'eyo ni ang' nocham ang'o. Ok ong'eyo piny oseyawore to ok ong'eyo lunch ne en ang'o. Piny oseyawore to ok ong'eyo ni lunch ne en ang'o.
bo Nyasaye otimo maber bo yudo lunch to kong'eyo nano chap saba to nitie ng'at moro mosepango chenro ne mar chiemo kochakore tarik 1 nyaka tarik 1 mabiro to adwa penji in misepango chenro ni maber mar chiemo kochakore tarik 1 nyaka tarik 1 mabiro bende udi ma Yesu olosogi idhi dakie wach koda ni mrembe be udi ma Yesu oloso mabeyogi idhi dakie to ang' ni dagie udigi ki ikori nang'o nitie jomomew kawacho ni jomomew ok bi dakie udigi jomomew bro dhi dakie udigi to nitie jomobolore momew to bolore kuom Kristo kendo ging'eyo ni Kristo en wuod Nyasaye to oganda moko mawacho ni mong'eyo ni omew to konyo jomochando omew to konyo jomochando omew to miyo duogo ni jomochando geno nitie ng'at moro momew ma duogo ni jomochando geno en bende utegi oyikne nikech otimo timbe ng'wono ma Jehova Nyasaye timo ne timbe ng'wono ema biro miyo wadhi e mbele Jehova Nyasaye. Kornelio oyudo wach maber otimo nang'o timbe ni mag ng'wono misesiko kitimo osechope kom duong' koro kom duong' osewinjo neno gik ma Kornelio timo koro oseyie mondo odhi olok Kornelio odhi obatise mondo donji kweth mag jogo mageno mar dhi chamo ngima mar dhi dakie udi ma Yesu Kristo Nyasaye oloso odonji kweth mar jogo man kod geno madhi dakie udi mabeyo ma Yesu wuod Nyasaye osekoloso kech Yesu wacho ni adhi mondo alosnu kar dak odhi loso ni jomage kar dak odhi loso kar dak ni in gi an miseyie Yesu dhi osewuok odhi ing'e ni Yesu en wuod Nyasaye en gi thuolo mar tamruok dhi kech en wuod kingi mfalme mar wafalme Jehova en mfalme mar wafalme to wuode oseyie nodhi to kendo yie nodhi kokalo e masira mar chandruok oyie nodhi kichwade gi boka ing'ulo kuom olaw ogurni osimo mar kudho itimo ne timbe mafundu Yesu oyie ni mondo kala lwet joma fundu to dhi olosnwa karang'owa kar dak to ne ka Yesu oyie mondo rembe ochwer ngima ne okethre nikech in mondo dhi olosni kar dak Yesu osewuok ni mbele odhiyo in kure be iluwo Yesu idhi donjo kod Yesu kama Yesu osechiko madhi losonwa haleluya owacho na dhi mondo alosnu kar dak to kasedhi malosnu kar dak to un anachaka duogo ana omu kobiro duogo Yesu koduogo to biro duogo kod yiero ok obi duogo to kwanya ji ni un jadi biuru nyaka ang' notim ukaguzi ang' noyier ni in nyi luwo chike ma wuora nyo dwaro chike ma nyo wuora oketo chike ma nyo wuora oyiero mondo uluw ema nyo uluwo koro in idhi donjo to in dong ne jonyiego manie piny ma chunygi ok oyango wach mar Jehova Nyasaye timbe mitimo ni jirani timbe mitimo i anyuolani ma ok owinjore kod ng'amo yie kuom Kristo Yesu ma gidhi moni ok dhi yie ni mondo idonj haleluya timbe gi ema dhi geng'oni ne kichopo e polo to ok idhi yuda an wuod ojwang' ok idhi yuda idhi romo gi malaike mag Jehova Nyasaye matimo ukaguzi mag jomoloyo lweny haleluya sani en sa kafyu adier korona nitie to ng'iane jomoko luoro chik gin gi pasa kod police is street Nairobi nikech gidwaro timo mahundu gin samo lor penyni yama gikiyo joma ne olewo matin kata ng'at achiel ariyo ma ne olewo matin gikiyo jogi ok giluoro chik to in bende Yesu osewacho ni adhi losonu kar dak kama idhi los mar dakni be ibadhori abadha mondo mi ang' ipusri kata to ok ang' in ipusri miti ang' idonji kata ibiro donji gi joma nosekalo chandruok mar pinyni moseloyo tem mar piny nikech Kornelio winjo ne en tajiri en ng'ama omew to yie timo timbe ng'wono ni joma odakgo e libambane mochando to in go to kata jirani mok chando ok nyal nikech Keleleshwa ka Lavington en jirani Kawangware nitie ji mathoth mok nyal Karen en jirand Kibera nitie jo mathoth mochando haleluya to idwa ne
tajiri moketo nyaka waya mar stima gi waya mar mang'olo ji cha malo nyaka malo mondo mi ng'at mochando cha kik chop gin ginere ane giwinjore awinja ni gintie nikech otimo mano nikech ang'o nikech libamba mare gin jomochando moparo ni nyalo intrude madonj maketh gike. To gimomiyo ng'acha biro bedo kod chuny mar biro ketho giri en nikech odenyo. Obende ogore mondo miyo otimre nadi mondo miyo chiem for that day. Emomiyo ang' nobino dwa ketho giri. To niseketo mikakati then miye tich mondo bi odonj gi rakach to donji timie gi ywecho moywechono koseywecho to wuok odog e kijiji kamodake. Okano bed kod gombo kata paro mar ketho giri. Mani bro miyo in bende ang' no chop sama ang' kaidwaro mondo puodh ji to ibende ang' ni wach ni yawa an be nyamiyo jomochando manyodak jiranda konyruok nyo gitiyo nyo ginwang'o chiemo mine nyo biro karwa kanyo luoko lewni nyo wamiyo gi maber to kata manyi miyo gi tichno be nyi chulo gi yo mowinjore. Nyasaye biro wacho ndio nyi miyo gi tich be nyi chulo gi yo mowinjore. Ni miyo ng'ato tich in billionaire ti chulo ng'ato $200 mani kelo ni obi otini cha mai mang'o ket ng'atni e gombo ni sama ang'o wuok to somoki e yuothe mondo dhigo kecho onge go ochando mani ema ang' no ket ng'ani e gombo mani ema ang' no mi ng'ani ok no bed ng'at mowinjore kodi koro ang' ni ne ka kendo ka ang' ni wuok kode kaka iyude kod mogo iget kendo imake itere e jela. Yesu osebiro boyie ni rembe mondo chwerni in gi an. Omiyo koro rembo dhano chwer. Remo maler, remo manono, remo maonge ketho. Remo mosepuodhore. Remo mopuodhi, remo maler, remo moyie. Mae momiyo wuok kodhi. To wachonwa niya, adhi mondo alosnu kadak. To kasedhi malosnu kadak, to anaduog kendo anaomu. Luka 23 kwan matin 13 to wacho nang'o? Winjane koda Luka 23 kwan matin 13. Luka 23 kwan matin 13. Wacho niya 13. Ong'ad ni Yesu buch tho. Pilato noluongo jodolo madongo gi jodongo kod ji duto mi owacho nigi niya, nende ukelo na jali ni en ng'at maketho ganda. To asenone e nyimu kendo ok ayudo ni en gi ketho madu donj ma udonjo negogi. To kata mana Herode bende ok oyude gi ketho. Nimar oseduoko nwago onge gima ng'atni osetimo mowinjore gi buch tho. Haleluya. Iwinjo ka Pilato nwang'o Yesu ka onge kod ketho. Herode nosetelo nono Yesu onwang'o ka onge gi ketho. Oduoko Yesu ir oganda ni mondo osenwang'o ni Yesu onge ketho. Oduoko Yesu koro ni Herode onone onwang'o onge ketho. Oduoke ni Pilato. Pilato koro wacho no oyo ng'ani anaweye odhi onge ketho. To nikech nyiego gi chandruok gi dwaro ma oganda jo-Yahudi nigo, oganda jo-Yahudi oramo ni ng'ani obiro ka odwa wacho ni ji ni nitie chier bang' tho. Ng'ani nyaka nege. Tinego ng'ani nikech ang'o? Ne ka dhano sani kidhi kata e jela, oganda mathoth motwe onge ketho. Moko maka to jirande gi ogango ni gi aganga wach, ng'ane udo jwang' nyomako nyathi matin kama to onge kod neno maber mar wachni. Ndio nitie jodongo moko manoko kanyo matimo timbe maricho. Nitie jodongo moko manoko kani moko yie ni Yesu rembe nosechwer ni wachgi. Gitimo timbe maricho. Kadog ni jodongo duto, kadog ni joma ni e jela duto, but nitie moko mani e jela ma onge ketho. Mani achiel kuom joma chalo kod Yesu. Yesu idonjone ko onge ketho. Osenone moyudo no onge gimo ketho. To nikech Yesu nowacho ni nitie chier bang' tho. Ma koro oganda mag jo-Yahudi neno ni Yesu nyaka gur. Iseguro ji adi ine jirandi kanyo ma onge ketho. Kanisa kamile iseguro ji adi ke hango ni ng'ato ni ji wach ma onge ketho.
be idhi dhi e udi ma Yesu dhi losonwa ka. In jadolo, in pastor, in lay reader. Tisiki hango ni jowadu wach. Be idhi dhi e utegi in nyamin. In what? In od Nyasaye tin tich Jehova Nyasaye. Tisiki lawri iluori gu mondo ji. Be idhi donje udi ka. In nyamin, isiko inengo ni chuoji mon weteni wangi. Be idhi donje udi ka. Udi go los gina preserve mag joma riere tir. Kech Yesu se yie mondo rembi ochwer mondo biol los nwago yo. Ma wadhi donjo go ngima. Ma wadhi donjo go ngima. Lazaro gdema. Kod Abraham. Dema duonde wang. Duonde wang. To wacho ni Lazaro ni yaye. Abraham kwarwa yie mondo dema Lazaro ket pi e lith lwete mondo bi otone lewa ligek lewa wang. To Lazaro wacho, Abraham wacho ne niya, wan gi mitaro maduong' e kindwa kodi onge ng'ama nyalo wuok loka ma intie mit bi loka ni. Kata mana in an ma an loka ni ok anyal wuok mit mondo abi loka uno. To wacho kara kok nyalre to ore Lazaro odog piny odhi owach ni anyuolana owetena mawe piny ni gilokre malo kani mach gerie. Hallelujah. Abraham wachone no oyo nitie jopuonje e piny mosewe akina wudu jwangini osewe wa piny mondo wapuonju mondo uyud thuolo mar lokruok. To koko ginyalo winjo duond joma ngima ma pod wuotho kodgi e piny, to ka ng'ane obiro ni Lazaro obiro nigi kata lek kadwa kwerogi ni malo wadu dema ywak ni pi ni mach ng'enge gere polo ni lokuru timbeu, an gi winj duond ng'ama otho. Hallelujah. An gi winj, in itamri winjo, ok inyal winjo duond ng'ama ngima ma wuoyo kodi ma Jehova ose-oro mondo obi olos kodi, onyisi ni nitie udi mosegerie polo malo, udi mabeyo minyalo dagie ka ilokori kendo ka iyie ni Jehova Nyasaye en Nyasaye adier, kendo ka iyie ni nitie chier bang' tho. Maya kidhi dakie utegi. To wawacho nu kendo wakok ka wawacho mana kaka Johana kokie thim. Nolosuru yo moriere tir ni wuod dhano. Losneuru yo moriere tir. Mathayo 3. Ni joma yore gi richo mondo lok yore gi maricho go. Kech wuod dhano biro. Hallelujah. In tisika kitala ina kama in tieno ye mikwer no kilokrie. Nyasaye umi pesa mana mar ketho ute chuo weteni. Kar mondo itegol pesa nino kikonyo kodo jomochando mondo jomochandogi bende odhi bedie kod geno mondo chiemore po kidhi dakie e udi ma Yesu Nyasaye osedhi oloso kendo mwabro dhi dakie ma wageno no wabro dhi dakie. Paulo wacho ni oringa an bende ka wudu juang aringa mondo po ka locho tadhi adagie udi ma Yesu Nyasaye osedhi oloso nwa. To duodruok kod weche matindo emosemonowa dhi dakie udi ma Yesu oseloso. Kawuono Yesu wuok, wigini Yesu wuok kodhi loso udi, to wacho singo ni ok odhi adhia chuth. Obiro duogo mondo omwa koseloso ikonwa kama wadhi betie, mondo in gi an wadonjie utegi mondo wadhi wacham gi keni mag polo malo. Kodhi nyime kowacho, to kata mana Herode bende ok oyude gi ketho, nimar oseduoko nwago. Onge gima ng'atni osetimo mowinjore gi buch tho. Emomiyo abiro golo chik mondo ochwade achwada to bang'e aweye odhi. Nowacho kamano nikech higa ka higa e sawo mar Pasaka ne nyaka ogony ni ji ng'at achiel motwe. To oganda ji duto nokok ni neg ng'atni to gonynwa Baraba.
Baraba en ng'at mane oseket e jela nikech wach koko mane otimore Jerusalem kendo nikech nek. Pilato ne dwaro gonyo Yesu, omiyo nochako owuoyo gi ji kendo to ne gikok ni gure msalaba, gure msalaba. Eka nochako openjogi mar adek ni, to ere gima rach mosetimo? Ok anwang'o ketho kuome mowinjore gi tho, omiyo abiro chwade to aweye odhi. To ne gisiko ka gikok matek moloyo ni mondo ogur Yesu e msalaba nyaka kokogi nomiyo Pilato oyie ng'ado bura kaka gidwaro. Ne Pilato ok oneno kata koro yie ketho mogurogo Yesu to onge. Hango wach misike, hango wach chalo ng'ama guro Yesu. Kuoth misiki kuotho ichalo ng'ama guro Yesu. Miganga misiki timo ichalo ng'ama guro Yesu. Ibiro nwang'o nyamin moro nyo wawuoyogo e kor wik, kendo gin mang'eny, ni dichuo mane giriwogo arus oseweyo ot, jaduong' odhi ot machielo. Ne kwe midhi yudo e od chaton kure. Mon gin mon, chuo gin chuo. Kaka mani nyo otami dagoni, macha bende okapar ni dhi dako. Okapar ni dhi dako. Nyaminwa, kaka hoyo chuori ni otamini, okapar ni dichuor dhako wadu, ma dhako wadu weyo, ma weyo dhako wadu e ode, to biro iri ni dhi dako go kwe. Kweri nyaminwa, kendo kweri gi duol maduong'. Owadwa kuoth ganjao, kweri kendo kweri gi duol maduong'. Nuwe mondo idhi dagie udi ma wuod Nyasaye oseloso. Winjo kiguro Yesu wuod Nyasaye tigure nono. Joka wacho na fadhali gonyo jamafundu mosetimo timbe mang'eny maricho mondo owuoth odog irgi. To we ogur wuod Nyasaye ma onge ketho, ma onge gimotimo. Haleluya. Kawuono hongo ketho piny gik moko ni kein kod pesa to iwinja ka joma nigo pesa ikor gweng' thiano no onge gima ng'ato nyalo tima nikech an go pesa. Ng'ama nigo pesa ikor gweng' en othiana. Ne wadwa nitie bura moro achiel ma chieng' mibiro chung'e mbele burani ok nodwarie pesa ni, ok nodwarie chia mari. Burani kibiro chung'ie kendi, buch polo en ibiro yale mana kod timbe mabeyo manitimo kene piny. Kuoth koda njao ok noyieni inilo burani oseloyi, kendo burani ok idhi nyale. Yomiya akwayo nyaka jodolo wetena, jodolo kawuono ketore ni ng'ama nigi pesa, ng'ama nyalo golo sadaka mabup, ng'ama nyalo golo chiwo mabup, ni kae kama wang' jodolo duto ng'iyo. Be un jodolo be uchiwo achiel mar 10? Uchiwo. Polo to ulando ni nyaka jidhi. Polo ulando ni nyaka jidhi. Wadhi dhi e polo nade? Kawan wawegi okwan ranyisi maber. Yesu segedo, udi oseyik, udi wadhi donje nang'o, wadhi dak e utegi nang'o. Jodolo wetena, wadhi wadagi e utegi, ka wabende wajombola, wajohera, wajokony. Jodolo kawuono weche mag anjao mag chodo makogi ei kanisa. Weche gi momakogi ni makogi nikech ang'o? Haleluya. Weche gi makogi nikech gibende gisedonje gombo mar ringruok. Ne ubiro ka, nosetemi kaka wache e Timotheo. Ng'ama dwa kawo tich mar Jehova Nyasaye, odwaro tich mogen, to tich mogen ni ibiro dhiye mana kibendi ng'ama ogen. Jomoko donje tich Jehova Nyasaye to kogen gi, gin jomogen, gin joma pod weche matindo no mieno. Haleluya. Kik wach jodolo wetena nadonjora kodu marach. Adier ema nyaka walu. Kech Yesu to sewuok dhi, kendo dhi losonwa udi gi nyaka wadwa dagi. God Nyasaye maduong' moloyo, erokamano.
Kwayo mana nyimine owete adwa lemo kodu seche machalo kama. Wadhi uri imbele Jehova Nyasaye kod ng'wono kod adier. Ka chako ka nyiso nyinga muchi Jehova oting'a malo moka wuoyo kodu. Adwa wachonu niya, nyinga en Stephen Otieno Ojwanga Wuod Ugenya Uholo, ng'ama war alemo Msanda Holy Ghost Church of East Africa, kendo ageno dhi chamo ngima musiko manyaka chieng'. To sama abiro dhi ngima musiko manyaka chieng' no, ang'eyo ni wanarom kodi mana kaka Lazaro kod Abraham gin e ngima, to jomoko modong' to ngima obayogi, joma chalo Dema ngima obayo, ngima biro dhi bayi, to ngima ka bayi biro bayi ni mana nikech tamruok winjo wach. Erokamano maduong' noganda, kendo akwayou nwaritur arita chike kako wachnwa ni warit chike mag Covid, waritur chike, kendo ka chike gi warito maber to thuolo biro chopo maber ma Covid biro dok chien, to dhano biro donjo. Joma dongo ma ejgi oseromo bende biuru adhiya mondo ukaw chanjo, mondo ka ukaw chanjo mondo unwang' kaka yo ugeng'o go Covid ni, nikech ka wanwang'o thuolo mar kaw chanjo ma chanjwa to Nyasaye biro miyo thuolo kendo pod mar dak, nikech homa gathung'a mobiro mar Covid madwa goyo wa piny ni mondo kal. Ka thuolo nitie to ng'ata moyudo thuolo mondo dhi okaw chanjo, mondo chike mag kanisa bende warita rita. Kowachni waweuru to waweuru, kik wachandre, kik wachun, nikech ichuno tidhi nwang'o masira, in iwuon midhi nwang'o masira. Dhano ok tho diriyo, dhano tho dichiel. Erokamano. Erokamano na Archbishop marwa Julius Owiti Okomo, piny mar Kanyamkago, jodolo waduto ma Nairobi ka ma watiyo go tich Jehova Nyasaye, Assistant Archbishop marwa Peter Omawon Moro kama entie piny Kano. Nyasaye mondo ritu kendo Nyasaye omiu teko mar lando injili mar Jehova Nyasaye. Walamuru Jehova Nyasaye. Alami jaduong' mar ndalo rieko chieng' maler Lwanda, isetimo maber kimiya teko mar chopo e mbeleni e ruodha e kindegi molor kanisni ni. Telnwa e dala ma Nairobi kani, Machakos, Nakuru, kuonde duto machik nitie nyaka Kiambu, oganda duto man kuonde go. Ya Jehova, lamnwa miwa teko, miwa rieko, wabedi e mbeleni ka wan nyithindi, wawinj kaka iwacho e Nyasaye, nikech iwuoyo kodwa kokalo e dwo jonabi, iwuoyo kodwa kokalo e dwo jopuonje mag hekalu. Timnwa maber Lwanda mondo wawinj wecheni ya Nyasaye. Agoyo erokamano bende ya jadolo, kendo alamo ne jotelo duto mag Lolwe TV kuom miyowa thuolo mar lando injili. Jodolo wetena ma bende lando injili e dalani, Ruoth akwayo mondo imigi teko kod chia Kristo mondo injili ni omedre landore e piny ngima. Jogo duto man gi chandruoge, nyithiwa madhi timo penj mag klas 12 kaachiel kod mago marito duoko manotimo penj mag klas 8, lamni girit gibed jokorgi. Nyasachwa, lamni nyaminwa Faith kama entie e dala mar Mwiki, ting'e malo dibo weche matek ba jachien okele ode Yesu mondo imakne. Lamni nyaminwa Molina Dera bende kama entie e dala mar Dagoreti, Nyasaye midekre rieke makne chutho, iting'e malo bed jakore. Lamni nyaka wadwa Moses Kristo e kindegi e ruodha ma weche tekni, bed jakore Lwanda kaachiel kod nyithindo duto. Lamni nyaminwa bende ma Nyalego manie dala mar Gomongo, gochieng' ma jaode, iting'e gi malo ibed jokorgi. Ritgi gi ng'wono ni gi teko ni ruodha. Midekre jadolo, in ye daktari Nyasachwa, kendo in min gi sendende mabeyo mag polo malo. Lamni vijana duto matiyo e station mar TV ni, ting' gi malo dibo, geno gi magin go Nyasachwa Nyarombo, ting' gi malo, ambition margi ochop kare ruodha, nikech ng'ato ka ng'ato nikod lengo ma en go kochopo kare to chunye chandore. Adwa kwayi, lamni owetewa molewe kong'o, lamni nyiminewa molewe kong'o. Nyasachwa ji duto matuo kuonde duto ruodha, maknwa yamo mobiro mar korona ni, ting'wa malo dibo, bedie jakorwa Kristo mar nyalo. Kitimo maber ya ruodha, ta akwayi mana ni puonjri go oganda duto mondo giluw chike. Kowach ni mask, Nyasaye migi rieko kod chir mar rwako mask. Kowach ni logo, migi rieko kod chir mar logo, mondo gik moko timre kare. An bendi lamna ya ruodha, an dhana wuotho e kind joma richo mana kaka Isaya ywak. Kawuono ni ting'a malo ibed jakora. Kitimo kamano Ruoth, abiro goni ni erokamano e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ng'wono mar Ruoth Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuoro, larruok mar Roho Maler osiko nyaka chieng'. Amen. Erokamano. Ating'o bada, ranyisi mar surrender, achiwo chunya duto.